Oimore nyakorom gajuang en geno marani hirio makare tarika 1 dwe ni mar 7 2024 seche machuok kende bang' jatend piny Kenya William Ruto bedo kod twak gi oganda jo Kenya kokalo kuom ute fwambo ma pacho kae. Twak bende koro osenyuolo paro mopogore e pacho kae nyakorom gajuang ka bende oganda nyamago ma bende osewito jogegi kaachiel gi mago ma bende osebedo kod pek e kinde made bende koro oganda ng'anyo osegolo pachgi. Kata kamano pod ntiere penjo mathoth ma bende pod oganda penjore, omiyo wadhi bedo kod twak odhiambo ma kawuono gi jalony e wechego mag tudruok Alex Owiti. Ang' nwang'i nyakorom gajuang ka bende ne en sa mane jatend piny Kenya owinjo bed ni gole twak machal kod mano, to kopone ma ne en sa to nowinjo gole e kit yo machal nade. Kinyalo paro ni ne en twak mano kelo paro buora ka bende oganda seyo kit kaka ne jatend piny Kenya nogoyo mbaka machal kod mano. Mane en twak mwadhi bedogo e chenro mar Rameny piny kidieny mar ariyo. To mokwongo wantiere kod weche manyien mwachoko ni e pacho ka mag mutje gwengewa kod bome opogore opogore. Kamagi e thuond weche. Those offices from tomorrow, this new budget which is starting tomorrow, they will not be part of our equation. Jatend piny Kenya William Ruto nyolieko ni kodek wito oko apis minode kod mano mar minod jalup network mano obedo godo nyoro gi jofwambo. Gen Z have clearly spoken on the urgent need for the state to arrest public theft. Many of their demands, in our view, do not require policy dialogue. Riwruoge ma ok mag piny owacho koro dwaro ni jatend piny Kenya William Ruto ket dwaro mar rawere mang'anyo e tim nikech en kod teko mar timo kamano. Bwana machumo sibiro gokinyi machoko pesa mag cho. Ng'ano ne gitongo mane ginego. Ng'ata chielo wito ngimane lweny mano kwako chiro ma Kibuye okinyi ma kawuono ka ilaro tend chiro no kod pesa ma ichulo e cho. Machiegni nyakorom gajuang e chendo ni mar Rameny piny wantiere kod jaloko mar Walizo Tieno be thuolo mar miyowa pachi lai mar ote machuok kaka pile. Na 2, 3, 6 nono ka bende nyalo bedo thuolo matwak kod achiel kachiel e mbui mar Facebook. Wantiere kanyo Ramogi TV Kenya e YouTube kachiel gi Ramogi TV KE e mbui marwa mar X. Machiegni nyinga Lydia Ukeyo. Omenda matayo apis mikae mokwongo mapacho kama Marecho Ruto kaachiel gi apis jaod jalup jatend piny Kenya Dorcas Rigathi ok biketie budget mar hik omenda 2024-2025. Magi yange ko jatend piny Kenya William Ruto e twak mare gi ute fwambo odhiambo manyoro. Jatend piny bende omedo ni tende ok bindiko e tich jolup jotend migepe mong'ere kaka CAS kaluwore gi bura mane doho ong'ado. Sharon Ong'aw chakonwa chenro mar Rameny piny gi report no e yo machal kod ma. En twak mane okelo ute fwambo mopogore opogore. Twak mane obagi e kar jot mar jatend piny buore Nairobi. Jatend piny notiyo gi thuolono mar keto e ler weche mopogore opogore kaluwore gi seyo mosebed ka idhuolo ne piny owacho mare. Jatend piny William Ruto koro yango ni pok mar omenda ma jathoro dhi ne apise ariyo mar mikai mokwongo gi mikai mar ariyo e pacho kae ok bi ket e budget mar hik omenda mar higa mar 2024-2025. Even after Parliament had approved the position of CS, I have not appointed any CS because I realized that we were in a situation that we could not. And no CS will be appointed until we have an economy that can support more opportunities. Piny owacho bende osebedo ka yudo seyo mar tiyo arietha kod omenda mag jopiny. Kuom mano, jatend piny oyango ni piny owacho mare ok bindiko e tich jolup jotend migepe kaluwore gi bura mane doho ong'ado. I know citizens have said that there is no need for the office of the First Lady or Second Lady. Third Lady. These are offices that were there. But because we have to live within our means, those offices from tomorrow, this new budget which is starting tomorrow, they will not be part of our equation. Because in the face of what has happened, we have to trim down every other area. And in fact, not just those, many other spaces are going to be trimmed down. Motelo ne mano, jatend piny ne ondike tich jolup jatend migepe 50. Kata kamano, bura ne ochwale doho mar kwedo paro makamano. Ponono ni jolup jotend migepe makamago dine opuodh gi od bura mamalo maduong'. Osara mag dine okawo pes jopiny maromo siling milion 460 e higa ka higa. Kaluwore gi paro mane duol mochung' ne ndiko jotije mag piny owacho osara SRC
ochiwo ne duol mochung'ne ndiko jotije mag piny owacho e tich PSC. Osara mane opodh ne jolup jotend migepe e dwe ka dwe ne en siling 459,113. Moriwo omenda mabalang' mar udi mar siling 165,000, siling 155,000 mar chal mar chiro. Osara makamano bende ne oriwo okumba mar thieth mar siling milion 10 mar yudo thieth korwak jalup jatend migao e od thieth, siling 300,000 mar thieth ma jalup jatend migao yudo kendo dok dala, siling 150,000 mar siro mine mayach, siling 75,000 mar yudo thieth mar wang', siling 75,000 machielo mar yudo thieth mar lak e kind thieth mamoko. Okumba mar thieth ne jolup jotend migepe ne winjore ochwal ne min ot kaachiel gi nyithindo 4 mantiere e bwo higni 25. Kaluwore gi pok mar bajet mar hik omenda mar higa mar 2024-2025, apisi mar mikai mokwongo gi mikai mar 2 e pacho kae ne oketnegi tenge siling bilion 1.2. Apisi mikai mokwongo Mama Rachel Ruto ne dhi yudo siling milion 696.6, ka apisi mikai mar 2 e pacho ka Pastor Dorcas Rigathi ne oketne siling milion 557.5. Omenda makoro nyalo yudo tich machielo bang' jatend piny lieko ni omenda makamago ok bichwal ne apise 2go. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto ose oganda jo Kenya kuom tamruok yie gi chik mar paro mar chik mar omenda, kowacho ni ma en okang' maduoko piny Kenya chien gi higni 2 e yore mag dongruok. Jatend piny ne wacho magi kinde twak gi ute fwambo ma pacho ka e wi chal mar piny Kenya. Twak makoro biro bang' jatend piny Kenya wito oko paro mar chik mar omenda 2024 ka bende opuo jod bura manosiro paro mar chikno. E twak mare gi ute fwambo ma pacho ka odhiambo manyoro, jatend piny Kenya William Ruto wacho ni oganda jo Kenya biro ywaga ng'e kuom tamruok yie gi paro mar chik mar omenda ma wacho ni ema ne dhi golo piny Kenya e nyororo mag gope. I have been working very hard to pull Kenya out of a debt trap. Mr. President. Let me just allow me, because you know we need to contextualize this finance bill. It is easy, Joe. It is easy for us as a country to say, let us reject the finance bill. That's fine. And I have graciously said we will drop the finance bill, but it has huge consequences. Ruto po jod bura manosiro paro mar chik mar omenda no, kwacho ni e kinde mabiro oganda jo Kenya biro yie ni jod bura go ema ni kod paro makare mar kelo dongruok ne oganda jo Kenya. Kenya will know that the MPs who voted yes are the true heroes of Kenya. Olero ni okang' mar wito kucha paro mar chikno biro chuno piny owacho mondo ol siling maromo trilion 1 mar tawo chenro mag piny Kenya makoro olo ni chenro mar ndike tich jopuonj JSS maromo 46,000 ok bitimore, chiwo omenda maromo siling bilion 2 ne jopith kod jopur ma pacho ka bende ok bitimore. We will not confirm the JSS teachers, 46,000 of them. It means we cannot support our farmers with 2 billion shillings for us to make sure that farmers get a fair return of 50 shillings per kilogram, per kilo of their milk. It means we cannot sort out the coffee debts. It means we cannot support the cherry fund. It means we cannot sort out the debts of farmers in Mumias. Owacho ni okang' makamano bende biro keto piny Kenya e golo chiemo machalo rabuon kod kitungu e pinje moko, kaluwore ni piny Kenya ok bibedo gi omenda moromo tawo chenro mag pur. We will continue to import potatoes from Europe when we have potatoes in his village. You just told me in Kimana. We have potatoes in Nyandarua. We have onions all over the place. Ruto lero ni chenro mare kano ka otelo mapachuka na en maneno ni kuom thuolo maromo higni 3 nyaka 4 mabiro piny Kenya biro bedo ni onge gi osigo mapek mar gope, kowacho ni kata kamano omor ni oganda jo Kenya yie donje midhiero mar gope kendo makoro biro yawo wang'gi mar ng'eyo ni en kod agenda mowinjore ne oganda jo Kenya. My plan was to make sure that in the next 3 years, maximum 4 years, we have a balanced budget, where Kenya is not the country where we are today. We are in a very difficult financial position. This is something that the people of Kenya must understand, and that is why I am happy that we have a crisis. Bende owacho ni kuom omenda manochoke hik omenda mokalo maromo trilion 2.3, omenda maromo trilion 1.1 ne ochulo gope mag piny Kenya, ka trilion 1 ne odhi e chudo mag osara. Wacho ni rem kadho paro mar chikno dhi chuno mondo mi olo omenda ne counties, olo omenda mag tawo somo e kino moko. We raised this year
2.3 trillion from our taxes. Of that 2.3 trillion, 1.1 trillion went to debt financing. 1 trillion went to salaries. What did we do? We had to go and borrow to pay the counties. We had to go and borrow to fund our education. Penjo mathoth nowuok kotenre gi mibadhi kod tiyo marach gi omenda e piny owacho ka jatend piny osingo neno ni piny owacho mare biro tiyo makare gi omenda jo-Kenya. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jatend piny Kenya nyalo chopo dwaro ma osebedo ka idhiro kod rawere pacho ka ma onge kod twak. Ma en paro mogol kod riwruoge auchiel ma pacho ka mobiro kanyakla ma bende oseyo bila kuom tiyo gi teko mathoth ahinya kuom jogo mane ng'anyo kaachiel gi jofwambo. Cleophas Oluoch ntiere kod ler mathoth. Riwruoge mane oromo kawuono kendo twak orute fwambo wacho ni jatend piny Kenya ok ochuno nyaka bed gi twak gi rowere kendo gilero ni sirkal ni kod teko mar keto lokruogego e tim kata ka romo ok otim. Gen Z have clearly spoken on the urgent need for the state to arrest public theft and a bloated cabinet, invest in essential services, act on those who have fired on unarmed protesters, release those who are arbitrarily arrested, and an end to extrajudicial killings, among other demands. Many of their demands, in our view, do not require policy dialogue, but they require decisive executive action. Ler osebedo kadwarore. Ler ewi kwan jogo mosewito ngimagi kod jogo ma oseyudo hinyruok nyaka ne ng'anyo chakre. Jatend piny Kenya ne olero nyoro otieno e twak mare ni ji 19 kende ema osewito ngimagi e ng'anyo. Riwruoge moko mag sirkal owuok oko mar chiwo ler ewi kaka ng'anyo osebedo. As of last night, that is the 30th of June 2024, 24 human beings have been killed by police officers, and at least over 361 people have reported several injuries. One of the youngest fatalities is 12-year-old Kennedy Onyango. There have been 627 arrests and 32 abductions. Sirkal okwa mondo chwal kony madwarore ne joma chano dhi ng'anyo jumani. Oseobila kuom tiyo maonge lewni magi ma opuodhi kaachiel gi nyamburko maonge nembni kata number plates. The National Police Service must stop criminalizing and profiling protesters and cease using camouflage, non-uniformed officers and unmarked cars with concealed license plates. We ask that the police and military strictly operate within the Constitution. Jofwambo kosedong chien kaka achiel kuom jogo mosebed ka irocho ratichgi e kinde ng'anyo. Jagoro e riwruog jofwambo ma pacho ka KUJ, Eric Oduor, oyango ni gidhi mako bura ne ogai mar obila pacho ka e doho. Koro wacho ni ma osebedo ng'iyo kendo obila osebedo gi wang' teko. Koro wasewacho ni wadwa kawo okang' ni ogai mar obila Jafeth Koome mondo watere e od ang'enge mondo koro okaw responsibility kaluwore gigo duto mobila osebedo katimo nikech obila ka wuok obila en momiyo obila orders. Riwruok mag okinde pacho ka LSK ogolo ywak margi nikech okinde magi osetam chopo kata neno jogo magi chung'negi e bura. All those who have been abducted to be released. If not, we are going to file contempt of court, and to those specific people who have deflected from those orders. So that is the position of the Law Society of Kenya. We'll be moving to court again to file for contempt of court orders. Kwan mar jogo mowito ngimagi omedore tok ji mamoko ariyo wito ngimagi kawuono. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Gavana Machakos Wavinya Ndeti owacho ni ntiere moko kuom jomaundu manodonjore e ng'anyo mag rawere mag Gen Z e wi paro mar chik omenda ma higani kendo ketho mwandu johala kod mago mag piny owacho. Kolosi boma mavoko e kinde nyasi chauma mar apis adek mag kaunti ya Machakos, Wavinya okwayo obila mondo mi otim mapedha e jonjore manodonjore e ng'anyo kendo kawnegi okang' madwarore. Omedo lero ni dwaro ntiere mandiko rawere tije migepe mopogore opogore gino mabiro konyo chwalo dongruok e thurka. That I shall always truly and diligently serve the people.
It hurts me as a mother when I see our young people demonstrating and then you have goons coming to interfere with them. I was in the space yesterday and I spoke to them. And when you hear them, sincerely speaking, they have points. They are very sensible. Na hawa ni watu wamesoma. Hawa sio wajinga. And I want to tell you, where are they educated? These are children who got free education during Kibaki's time. See, from 202. During Kibaki's time and during Uhuru's time. So we are dealing with a generation that is well educated and well informed. We have more than 75 to 80% of young generation in this country. Anything we do, we must do geared to the interest of the majority, who are the young people. So what I'm requesting our youth, you want to demonstrate, we don't have a problem. And if you see these other goons that are coming out, to point them out. Ng'ata chielo ito ngimane ka ji mapoko yangi kwan-gi oyudo hinyruok kamoro wa jakom mar chiro ma Kibuye ma Kisumu e dhamano muche chiro no okinyi ma kawuono. Kaka Judith Omondi lero, kaluwore gi jo ohala mantie chiro no makelo pogruok e paro en wach od minyaga ma kweth ariyo osebedo ka laro ahinya to e choko mar omenda. E karo nyango wadonjo e chiro ma Kibuye bang' lipode mag ng'wech ma okelo kod kweth mapoko yangi wuok e chiro ni. Ohala ne olor, mwandu ne oum kendo thoth weg ohala bende ne oyware mabor gi chiro ni. Kalore gi joneno, en ng'wech ma ochakore kogwen mar okinyi ma kawuono, kendo kweth ma umo wenge gi to ni kod apiko ema gikoni ne okelo lweny e chiro ni. Kawuono gokinyi ja biro e base kama ndiko kaka pile, to ka pikipiki ni maromo 100 ni base ka to go wigi ki full te. To kaleng matis kwa ng'iyo ne gin jok ma jokede mero tenge to wange gi bende gi umo. To gi biro ka giting'o lodhe to gidonjo i chiro. To ka gidhiro chiro gidhi yudo ka bwana mose biro gokinyi ma choko pesa mag cho. Ng'ano ne gitong'o mane ginego. Joma hinyore to ng'ate monege cho malo kacha. To gi chairman bende jogo moko biro mogoyo kare kacha. Motiring oring kod osiptal ngia maro kwa ng'eni chal nade. Dhao ma oweyo ng'ata achiel ka owito ngimane kendo ji mamoko mapoko yang kwan gi kod hinyruok ma opogore ikoni kelo kod gwandruok e wi osuru ma ichoko e cho mar chiro ni. Nitie bwana moro mwalo kae larore gi Nyaramba e chairmanship. Koro nyocha gisehae jakcho gikete jogegi. Ndalo 2 3 mosekalo nyocha Nyaramba ochako duogo gi joge. Cho e shida onge gimoro amora e chiro ka chiro to ne nigi kue. Ya wuoi gore cho ji gore pile. Ini dhi e cho kaka ja ohala kiwuok ohala kidhi e cho to yudo ka ng'wech ringore e cho ilaro pesa. Bende apikni mahawa 4 e owang' kod jopiny ma igi ne owang' bang' monj makamano. Nyaka sani jo ohala e chiro ni kwano lal ka gikoni pile gwandruok e wi cho miyo ok giusi kendo winjo tend kaunti no donji mar loso wachno mapiyo. Jo ohala over 100 oseloro. Karibu ji mokalo 100 oseloro sedhi. Ma ohala ma kawuono kethre. Dianga wach kamano. Anan jo ohala auso fruit. Koro ka ng'wech biro to inyono gikwa to waringo wakia ni ng'wech ochomo kanye. Koro wadwaro koni kwe makende ma lweny mapok noneno gi nyaka nini. Koro wakwayo jo municipal mondo okony gi chiro winjruok obedi. Gino lit no ahinya ka jogo nyalo biro sa 10 kendo gidonjo chiro ma kaunti ema sole pesa. To kaunti ma Kisumu gine ye kanya gelinga lenga to jogi biro gisilha mago ng'ati chiro ma hiny kamano ji 2 3 te to kaunti olinga lenga. Gwandruok e chiro ma Kibuye osebedo kuom kinde koro kendo dwe ma okalo jo ohala ne oywak mondo mikel winjruok gino mapok otimore nyaka kawuono. Judith Omondi, Ramogi TV. Ji ariyo owito ngimagi masira manotimore apaya marodi kochi Morongo e kaunti ma Homa Bay toka apiko mane gitiyo godo tuomore gi nyamburko mar simiti. Kaluwore gi joneno, japiko ne riembo e ng'we airititi kama bang'e tie apiko no omuoch kendo miyo gituomore gi nyamburko. Dereba mar nyamburko no Wesley Kosgei ochiwo ripot mar masirano e Sendo Bila Marodi
ka ringre jogo manowito ngimagi otere kar kano ringre ma Homa Bay. Kaluwore kod masirano, tend arita e kaunti ma Homa Bay omedo jiwo joriembo kod jowuoth mondo obed motang' kendo gilure kod chike mag apaya. Mtu ya bodaboda alikuwa anatoka road na mahindi, walikuwa na watu wawili. Kidogo tu ameacha barabara kama nikuja. Mimi nimejaribu kuepa lakini ikawa amefika. Kitu ya kwanza nikashuka nikaingia kwa mamiwa. Ya bodaboda mmoja akatokelezea akanifuata. Niambia banda. Nikaona kama ananipeleka kwa watu, mimi nikasema acha nibande tu. Already shakuwa. Ndio nikaenda first thing nikaenda road kuripoti. Nilikuwepo na intilafu kidogo katika miguu yake, taya ya mbele ilikuwa imeisha kidogo. Lakini sasa vile alibast mguu, ilibidi sasa waingie mbele ya lori, wakagongana. Sasa vile aliingia, driver ya lori pia alijaribu vile alikuwa anaweza. Lakini haikuwa anaweza kufanya nini? Kutoboa katika hiyo rakati. And the accident has occurred because of the narrowness of the road. Sisi tunaomba serikali atuzeleka hii barabara afungulie kubwa sasa. Jotije ma kaunti ma Migori maromo 19 mawachore ni nitiere kod oboke mabandia osegweyo tawo ka maromo 25 osero kuone duol mandiko jotije mar kaunti kata Public Service Board mondo mi owinjiegi kapok oriembgi e tich. E kinde ma piny owacho mar kaunti ma Migori timo pedha ne jogo mantiere kod oboke mabandia. Jojo mane giler kwa kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori dhi nyime kod kawo okang' mar chik ni jotijego manonro yango ni nitiere kod obok mag somo mag sekondar kaachiel kod bago mag primar mabandia. Jotije maromo 93 igeto. Disciplinary actions that we take as a county government, there are other bodies charged with the responsibility of determining as to whether there is criminality. Report mogol kod jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Libayango ni kuom jotije mantie kod obok mabandia marom jotije 19 koro segwetao kendgi giwegi. Tije moko manoneno ni kar weche mang'eny ologi ndiko oboke mondo ng'ini kacha to koro en tienda gima chama tuoni. Ng'ato ka ng'ato nyono mana kar nyono ne, ng'ato wacho ni yawan taneno ni mondo aringi awera gi tijni. To bende chik okochuno ni ng'ato wach, nyaka ng'ato wach gimomiyo owe tich. Olima wacho ni kuom jotije duto maromo 93 ma obok margi mag somo gin mago mabandia maromo 25 osendiko ne board mochndiko jotije e kaunti ma Migori ka gikwayo mondo koro migi thuolo mondo giwach makorgi. Nitiere yawa moko ma bende no oduoko ka kwayo ni mondo mi omigi thuolo mondo gilere maber gimomiyo wachno chalo kamano. Kendo Public Service Board maro luongogi kendo mosepenjogi kendo winjogi kata sama wuoyo sana. Piny owacho mar kaunti ma Migori lero ni osara mag jotije duto mosiyangi ne nitiere kod obok mabandia koro osechungi. Ka opogi kod jotijegi mosiyangi ne nitiere kod obok mag somo mabandia mago mag primar kaachiel kod bago mag sekondar. Piny owacho mar kaunti ma Migori bende geto jotijego mabende ichichgo ni obok margi ma kuondego mag tiegruok ma oting'o mbalariany gin mabandia. Ne gimiyo waduoko ni 341 ne king'iyogi to ne dwaro additional verification mondo ng'ini to be gin makare. Jagoro mar piny owacho mar kaunti ma Migori Oscar wacho ni dwaro margi kaka kaunti ma Migori en ni mondo gibed kod jotich mantiere kod tiegruok makare manyalo tero ni jopiny e yono mowinjore. Inyalo question the quality of that service kaluwore gi ng'ama sabi. Nyalo bedo ni seche moko ondike kanyo no titijno to okoromogo. And the whole of this, as you know, is not there is no witch hunt. We are just trying to ensure that the people of Migori County, that taxpayers' money is used to pay people who can actually deliver service and who are qualified to sit in those positions. Piny owacho mar kaunti ma Migori ne otim nonro ne jotije maromo 2,700 higa mokalo. Ka bende lipot yango ni jotije maromo 93 nitiere kod obok mag somo bandia mago mag primar kaachiel kod sekondar. Ka bende maloyo 300 bende pod obok margi nitie kod chich. Jo Juma, Ramogi TV, Migori.
Dekan pario kod adek bang' sa achiel midhiambo chendo en Rameny piny wakawo yo mokwongo kapok okawo ywang' na kamo kuom paro mabendi ore studio kae neno ka Monica Hakumu kantiere e gwengego. Owacho ni entie Dubai omor gi weche manyien mikelo e yo makare kaeto owacho ni jatend piny Kenya nyako rang matut kaka otayo piny Kenya. Owacho ni kik wawuondo nikech jopiny ostamore wach mar budget ma higa ni koro. Owacho ni jopiny okia gima ne budget dhi kelo ne oganda kaeto penyo ni kwani taxes obeda malo to oganda hinyore. Faith Mzomo kantie Malindi wacho ni min piny mokalo Margaret Kenyatta nokelo gik moko kaka Linda Mama kod mamoko gik ma jatend piny masani osekelo pok gineno kata kamano ging'eyo ni osebedo kolamo ne piny Kenya. Haya, aneno bende ote mano mar Oduor Olima kantie Bungoma wacho ni osedonjo kendo gin kanyo gi jaode Dorin Minasipo moro ahinya gi chenro mar Rameny piny. Bende aneno ote mar Joseph Oyo japuonj din mar kanisa Jokopere Manyandiwa Parish wacho no mor gi report mar Ramogi TV chiwo negi kendo keyo negi weche matimore Kenya ka e yo makare. Kaeto jatend piny marwa en ng'ama wahero kabisa koro en bende obedi osiep joma otelo negi kaka jogi bende ohere. Wacho ni jochan kod jomwandu obed jakwath maber mong'eyo rombene orit molal oduog gi e kanyakla kowinjo ywak gi mondo mi ota piny Kenya kaka owinjore. Mano japuonj mar dini Joseph kantiere e gwengo Manyandiwa. Neno kanyo ote mar Polo Dhiao Makochieng wacho ni entiere kamoro ni Kanyakwar Ramba kata aluor gimoro ahinya gi weche manyien na Guya Jakambogo neni kacha Athura Agina Nyakwar Arua mar Kisumu wacho ni nitie kodwa kaeto wacho ni kit lweny mineno Kibuye no obwogo ahinya. Wacho ni ohelni okethore kaluwore ni jouso no loro kendo ohala ok odhi nyime odiochieng' mangima. Wayueyo matin man Rameny piny kik idhi mabor. Asewacho ni nyathini to kowinja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. Piny koru to rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyako Ramogi jong machiegni neno weche manyien. Ma en rupiny kod mbaka oromo e Ramogi TV. Wayo Masandhia ok nyal timo ono mora mora. To bende en ok nyal wuoyo gi mama maher. Dawe param. Ing'eni nyoro en nowachonwa ni eno wuondowa. Eno ko wuondwa. Ine mi wuondowa. Dwokna remote no piyo piyo. Nani boti mango? Kati inowacho ang'o kabo mi remote. Bet king'eyo no katuk kodi. Okatuk kodi? Remote ema kao. In mi remote no ka. Kaponi in ibiro ketho chik mora mora kae. To in ibiro yie. Machiegni kendo nyakor mgajwang' chendo en Rameny piny wadhi mbele gi weche manyien. Jogo manoyudo midhiero modak e kembe mag jot Budalangi okwa mondo mi obed kod horuok kendo rito matin kapok gidok e miechgi kata obedo ni koth osedok piny. Oganda go nyisi ni nyalo yudo midhiero kaluwore kod lo masani sienyore. Jalup Commissioner Malugale Chelangat Velan en wacho ni pinygi
ka lowo pod opong'o kod pi ka ute mathoth gi nam bende koro ok miyo ok ochung' motegno. Familia mok tin 7,000 e gwengegi ma Budalangi gin mago man midhiero kaluwore kod koth mapek mane chwe kaachiel kod pi ohula. Kata obedo ni koth osedok piny, jogo man midhiero gin ma bende koro pod odong' e kambi ka gigeto kendo gigeno kony kowuok kuom jogo mopogore opogore. Ji ma kama gin mago bende koro chokore kambini Mama Koma mantiere ward ma Bunyala Central ka giyudo kony mar chiemo. Jalup Komishona ma Lugale Chelangat Velanin wacho ni kony mathoth pod dwarore mondo mi ochop kare dwaro mar kweth gi mabende ochokore kama ndo midhiero ka dwaro jogo man midhiero mondo mi obed kod horruok. Kata bedo ni pi mag nam lolwe gin mago mosechako dok piny omiyo gi siem makende mondo mi gibed mabor kod dwaro mar dok pacho e kindeni. Kwa sasa maji bado yapo. Tunawahimiza wananchi kwamba wasikuwe na haraka ya kurudi kwa makwao. Waangalie usalama wao kwanza. Kwa sababu pale pia si salama vile. Kwa sababu tunajua maji yanapoisha hayaishi na ikauke kwa siku moja. Na pia wanaporudi wahakikishe kwamba manyumba zao ziko sheki. Unajua sasa watu wanaweza fikiria ya kwamba vile sasa mvua inyeshi eti maji ya Budalangi imeenda. Hapana, Budalangi bado iko kwa maji kwa sababu yale maji yalitoka Lake Victoria haijaenda. Alafu wakati mvua bado inanyesha kule juu, River Yala bado inaleta maji kupitia kwa Yala swamp. Kwa hivyo bado tuko na shida kubwa ambayo inahitaji msaada. Jochiw kony malimo kembegi gin bende koro geto konyo familia mok tin ne 700. Prudential in partnership with the Kenya Red Cross tumekuja tukaweza kupeana usaidizi because the people needed help. The floods going on all over the country. We had to come in. So as from today here we are targeting like 368 but total today we are going to do around 700 homes. Hakuna kampi imefungwa. Kampi zote bado ziko na watu kwa sababu watu maji bado yako kwa maboma na pia kwa mashule. Kwa hivyo hata ndio nilikuwa nauliza hawa hiyo chakula pia wataangalia mashule kwa sababu kuna watoto wameishi kwa mashule na lazima watakula kwa shule. Mungu ni mwema. Ametukumbuka asubuhi ya leo. Tulifamiwa na shida ya maji lakini tumeona mkono wao wakitufikisha hapa. Wametuletea chakula, wametuletea unga, mafuta, sukari, mchele. Tunashukuru. Pinyowacho mamalo kaachiel kod Kenya Red Cross gin mago makori dwaro mondo miyo ochiwie kony makende ne kweth mag jogo manodar e miechgi ahinya. To jopuonjre mabende yudo pek e chenro magi mag somo. Tend school mar Bizibi mantiere Itudo Mombasa ikoro ywak ne tend kaunti ya Mombasa mondo mi odar kar choko taka moketi e tok skul no. Ikoni nyaka ne tend kaunti chak choko taka e alworano, tuoche osebedo kanyoro jopuonjre kaluwore gi tik mager kaachiel gi lwang'ne ma fuyore nyaka e classes mag jopuonjre. En ywak mabende kanisa mar Fellowship Baptist Church mantiere alworano bende nitiere godo ka gikoni okange duto mag gisetemo mar sundo tend kaunti kaachiel kod migawo mochung' ne weche mag alwora daro kar puko taka no tamore nyuro lemo. Kata kamano MCA malorano no singo mara temo yore duto mag daro kar puko taka no moyango ni en adieri ni rocho chenro mag somo e skul no. Takataka go miyo sani skul ok bedre. Yudo ka samoro kanyo dum ma nyithindo ok nyal somo maber. Wasebedo kwa oro barupe wa e county government mondo gitim gimoro mondo gigol gigo kanyo to pok gitimo kamano ma koro sani wakia gima gipango mar timo. Sometimes when they are loading the trucks, the stench is so terrible that some of them vomit. Some complain of stomach problems. And actually of late there is a lot of absenteeism
that shows that the kids are really affected. And so our request to the county government of Mombasa is to find a different point that this place can be moved, that it doesn't affect, the daily lives of people. And I think within Chuda, there are places that they can do that, and we would appreciate the faster they can move with that. Tutalitatua, si jambo kubwa lakini ni madhara. Najua yale ambao watoto wetu wanapitia. Na mhakikishia madam hapa within 1 week hilo janga atakuwa tumelitoa. George Kamau jaloch mashukisha milina euros jumani Kamau nolo shilling 250 tok yango etuke makare etuke madhi mego mag euro e piny mar German. Kamau mawuok e kardak makawangwari dereba mar matatu yango mor mare tok tugo gi omenda maromo shilling 49 mondo mi utuga mondo mi tugi limbui mar www.shabiki.com. Sikiza na mbili niliona kwa TV juzi kwa nini sabiki ya TV, nikasema hii nitafuatilia juu nimesha jaribu yani hii nini ya sabiki nyingine na sijawahi fanikiwa, lakini hii sijui hata itotokea aje ikakuja automatically. Wakati ya kwanza kucheza na nikajisikia yani nikaitwa jina yangu ikaitwa na nikawa mshindi. Katika shabiki.com sabiki ni ya ukweli na nimeamini ya kweli. Juu mimi saa hii niko mshindi wa 1250 na kitu kama dakika chache hivi nitakuwa naye kwa mfuko. Kora mga jwang watieko kidieny mokwongo mar chenro mar Rameny piny haneno ka Martin Ochieng lago kawuok Rueya wacho ni entie kendo ito mana twak mano mar Rameny piny. Kafelo Felix wacho ni entie Sylvania USA omora ahinya gi weche Florence Cartel kantie Bondo Town wacho ni en bende omora ahinya gi chenro ne mar Rameny piny. Chachel kawuok Akweri wacho ni obila mahinyo jong'anyo onego bed ni riembo e tich mondo mi gin okel obila manyien mago mabende bro neno ni orito ratiro mag oganda jo Kenya. Nyakoro mga jwang watiyo kidieny mokwongo nikech saa yiena mondo wakal wadhi loka cha kidieny mariyo na nyisi ni wantie gi twak mar Rameny piny kama wadhi gomba kotende gi twak ma jatend piny Kenya William Ruto odhiambo manyoro twak mano obedo go gi ute fwambo kabende wadhi bedo gi wendo amos tipo studio kae mano kanyo en Alex Owiti mabende jalo nyoche go mag tudrock wadhi gomba kani bande kama chok kende chendo mar Rameny piny wasebedo gi lokolizo tieno kikidhi mabor. It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Nyakwa Ramogi negin ji mahumbgi ne lach kanegi loso oganda ne chiko itgi bende kama negi kalie weche ne dong matho nuna nigo kot kamoro kachacha nogoy asama dwar wache to go kot to jibiro te Luero sort out dispute. kata kamano oganda osepenjo ni gin kanye to gitimo ang'o to mosenindo anyuola gi paro gi nade Igni mose kalo ne gin jok ma ideo to kata mana sigand gi bende ne wuoro gisani awuok oko mar manyo gi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino magitimo. Riuri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye tich ang'wen saa 3 otieno. Kik bai.
Nyakwar Ramogi, bende ing'eyo nonro mar gweng'u? Jakawine manochako ya mulo. Kisumo en kama ne ji biro dwere kiati dogo ni biro sumo. Kata mana kaka ne ochakore. Chakruok mar got Ramogi nowuok Uganda kaluwore gi kaka ne Ramogi owuotho. Tich ariyo ka tich ariyo, Millicent Adhiambo. Machiegni e chendo mar ng'e gwenge wakatielo makawuono wakelo ni nonro mar gwenge yo koloni kendo mi lere nyinge chakruok kaachiel kod humb gwenge mopogore. Kisumu nowuok kuom nying mar Kisuma ei Manyata kaendi umbe landore kod ang'owa we wawinj anena Saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Wayo Masandhia ok nyal timo ono moro amora. To bende en ok onyal wuoyo gi mama ma maher. Dawe param. Ing'e ni nyoro en nowachonwa ni? En owuondowa. En ok owuondwa. In emi wuondowa. Machiegni e kidieny mar ariyo nyakurom gajwang kidieny mar ameny piny kama bende wagoyo mbaka kwa menyo ni piny kaka wuono dia makawuono wadwaro menyo twak ma jatend piny Kenya William Ruto e seche manok kende bang' kano chiwo twak kokalo kuom ute fwambo. Twak ma bende osekelo paro mopogore opogore. Wadwa kelo ni jalony abende wadhi ng'iyo godo wechego mag twak ahinya to twagno manyoro. Kapok wadonje twak wayamiye thuolo mondo mos wera ameny piny nanyiso ni gane waloko tanga wakelo ni wenge manyien. Silas machiegni rameny piny Musa Nyikwara Mogajwa. Erokamano ahinya. Alex. Yes, erokamano Nyikwara Mogajwang, an iluonga ni Alex Owiti. An jalony mar weche mag communication to bende awuok e dala mar Awasi. An wuod Awasi, Ayucha kanyo mane dalawa, Nyakwar Ruoth. Owiti ne en ruoth koro emomiyo aluongora ni Alex Owiti. Erokamano ahinya. Nyakwar Ruoth bende en ruoth. En ruoth. Warwako ruoth e rameny piny kendo erokamano kuom loso thuologo kodwa mbaka. Wadwaro ng'iyo wach ma twak ma jatend piny Kenya thoth oganda osenyiso kaka giwinjo kotenore kaka ne jatend piny Kenya William Ruto go mbaka gi oganda jo Kenya. Mabire kina bende koro ne piny obesebedo gi ng'anyo mo bende waneno ka jomoko wito ngimagi, nitie jomohinyore pod nitiere kuonde thieth kaeto bende nitiere jogo mowito mwandu. Sama bende piny Kenya luongo ni fragile, en sama pod chuny ji ne ng'aw, omiyo ne en twak mano obire kinde mane pod oganda nitiere kod geno gi penjo mopogore opogore. Bi paro ni ma en sama owinjo bed ni chiwe twak aina ni Alex? Mokwongo daher gone joma no owito ngimagi e ng'anyo manotimore nyocha ka, kendo kata joma owito mwandugi daher ni agonegi mos. Kata kamano, twak makoro dhi mbele ni en twak madwarore. An aparo ni twagni en gima ber. En mana ni twak sama ne timore, ji pod onge geno gi ker marwa, gi kaka owacho wechege to gi kaka otimogi. Nikech ji paro ni mokwongo ni rais noko okwayo ng'uono ne kuom jopiny mondo ofamiliarize himself gi gik manotimore ka. Nikech wasewito ji, ngima ji, nyithindo manotho, nitie kata mana nyathi manotho ginene, Rungai manogol lisasi mang'eny kabisa. To kar mondo rais ochak wuoyo mare, gi goyo mos, noko timo kamano to jopiny ne gi owang' kabisa. Kata no waneno reactions moko mane nitiere e mbui kata ka ji wacho ni ang'o miyo rais noko ok ogo mos. Omiyo twak to ber. Lakini nyaka koro okel gimiluongo ni emotional intelligence. Nyaka koro o read the mood in the house. Nyaka ong'e ni jopiny pod ok mor kode. To mondo oduok geno mane ji ni godo cha, biro bedo matek ahinya nikech chien kacha cha ji pok obedo gi geno gi president ni. En wach moro matek ahinya nikech iwacho ni weche mang'eny mosewacho pok ochopo kare. Koro twak to ber, to kata kamano nyaka miwa geno moro ni waneni gik mowacho gi nyaka timbre. Ing'eyo ni joma manokalo kae, ker nowacho ni polis ok dhi tiyo gi gagoko kaka gitiyo gi jopiny e ginene e ng'anyo. To waseneno gima osetimore. Kata bang' press conference mokwongo, ng'anyo notimore, nyithindo nowito ngimagi, jomoko nowito mwandugi, to polis ok osebedo katiyo kaka ne rais owacho maber ni gidhi bedo independent, to gidhi tiyo gi gagoko. Koro gik makamago ji ng'iyo to waro ni to rais ni be ochung'e wach mo osebedo kowacho adier.
to mane kama koro tulo nitiere nikech okwane ka ochunge weche ma osebedo ko miyo godo jopiny. E kinde machal kod mae Alex oseneno ka adieri wacho ni nitie jok maonge kode gi yie kendo kachiel kuom penjo bende jofwambo nopenje en ni to oganda penjo ni to bro weyo riambo karang'o. E kombe kaka jatend piny Kenya, ang'o mowinjo bed notimo mar duogo geno machal kod ma nyate yo monyalo wuogo gi oganda jo Kenya. Ere gima owinjo bed notimo mar mondo mi oganda gi oduogo obede kode gi yie kendo par ni wadong' gi higni 3 kosa 2 mare kaka jatend piny kata timo yiero manyien ma bende en thuolo ma ok tin ahinya. Ere kaka owinjo bed ni otiyo gi jopiny ahinya to kotenre kod weche mowacho ni oganda jo Kenya? Ang'eyo ni rais nowacho ni joge mag fwambo kata joge makonye gi weche mag communication noko konye ahinya mondo gikonye rieyo wach maler e wach mar finance bill manyiso wan godo ni. To kata kamano aparo ni osewachore ni rais nigi kidienje mang'eny monyalo tiyo godo mondo ochok godo wach mowinj godo jopiny. To mano no okotimo nikech mokwongo kata bunge osegowa piny kabisa. Wajumbe e jok ma ema connect jopiny gi serikal kata gi gik matimore e serikal kae. Koro e bunge kae jo bunge nonego bedni relay information ma jopiny wacho. Mano mokwongo. Mar ariyo wan gi mbui ni ji osebedo kalose, ji oro paro gi mopogore opogore e mbui ka, obed kata X, obed kata mana Facebook, obed kata mana mbui mora mora ma ji tiyo godo kawuono mondo gi pass information mondo rais obed kong'eyo. Koro rais be ok nyal wacho ni en nokoyudo information moromo kuom jopiny, to nitiere migepe manitiere kata jomo nego be nitero ne information. Mano mo bendi chulo nyaka pesa. Bendi chulo nyaka pesa. Omiyo ok nyal wacho ni nokoyud information moromo kolure gi wach mar finance bill. Mano koro imbe wacho ne chal ka gima ok wacho adier. Ok wacho ni ok wacho adier, chal ni owinjo to kadho kokamano to ok otim kaka jopiny dwaro. To mano e gima koro okelo tulo ma koro nochuno ni nokochuno ni nyaka remo chwer kata ji tho eka koro winj wach ma ji wacho. Nonego bed ni ong'iyo ni mood mar country chalo nade. Ji loso e wachni. Ji en be ne X. To Alex, dipo ni oganda ema koro chung' kendo koro okelo paro machielo. Par ni ma kinde wach manowacho higa mokalo kanowacho ni kata mana dot kata full stop ok bi loke finance bill mokadho. Nyalo paro ka bende nokelo twak mopogore opogore. To nokalo kamano kendo noket wechego mag ng'eto mag osara migero godo udi. Kendo nodhi kamano. Iparo ni wang' ni bende ne entiere kod geno ni gini dhi kala kendo oganda dhi ling'? Aparo ni emomiyo wacho ni nokorid mood mar piny. Aparo ni ne giparo ni ne en mayot kamano ji bro mana kalo. Ng'eni piny mar Kenya osebedo gi tulo mang'eny. Ka paro to wasea COVID, wabedo gi floods, wabedo gi uchumi moko makoro dhi piny, ji chandore e yore mopogore opogore. To gigi te keto pressure moro kanyo ne piny ma kata kiny jatend piny onego bed ni somo ting'iyo ni pressure mantiere ni onego beni mae sama onego beni ang'ado go osuru mang'eny mondo aket go mondo akony go serikal kaka wacho no. To olosi weche gi kong'e ni ode ok ler. Ta wacho gimomiyo ode ok ler ni wajumbe ma sani ni e serikal moko gin kata ministers, to moko waseneno ka ngimagi opogore gi kaka ne gidonjo. Sani jomoko riembo mtokni madongo, jomoko nigi seche ma very expensive, watch ma very expensive, to japiny to hinyore. Omiyo no gikawo time mondo ging'i ni to jogi ang'o miyo giloso kama. Nyaka koro yawuoyi matindo ma koro iluongo ni Gen Zs gi koro wuok oko ma koro dhaw malich ni mondo koro gigi mondo loki. Omiyo anaparo ni kata bed ni koro wasebedo gi tulo kama kata kiny nitie ng'anyo monego bedi. Anaparo ni joma tindo nonego bedi manyo a structured way maginyalo loso godo wachgi. To an ang'iyo ni nikech nitiere migepe mopogore opogore gi jolony mopogore opogore, wan gi accountants, wan gi jo communication, wan gi de koro waketo weche wa maler, joma nigi issues oket weche gi maler mondo giwach ni finance bill cha no wacho ni magi mondo timang'o mondo gol mondo jopiny bo kete kokgi mondo tere ka petition nikech magi kaka iloso weche.
Ka wang'anyo to waonge platform mwatero go information mwawacho ni magi issues monego bed ni loko, to mano biro bedo matek. Ubiro ng'anya lakini ok biyudo solution. Nikech kero kaka wach makoro finance bill, ka koro rais nosewacho ni nokwede, to parliament odhi recess, koro ang'o madhi timore koro sechegi? Onego bed ni koro indiko petition, jomatindo go ndik petition, jo Kenya oket kokgi mondo gimi ginene bunge, mondo bunge one ka ginyalo adopt. Kata ko bed ni osebedo kamano, rais osekwedo kamano, to wang'e ni chik koro ok oyie mondo gol chikno e bunge. An aparo ni mane ginene e yo maber minyalo losgo wachni. To bende ntiere jogo makeyo ratiro mar oganda kata Kenya Human Rights Commission gi riwruoge moko bende neno ni ratiro mag oganda ok orochi. Gigolo wach kanyo giwacho ni ok ochuno ni nyaka bed kod twak machal kod ma. Kendo giwacho ni kotenre kod teko ma jatend piny Kenya ntiere godo, nitie lokruoge monyalo keto en owuon ma ok oriwo pach weche mag twak kata luongo oganda mondo omi obed piny. Ere pachi e wachni? Aparo ni achiel gimokwongo mantiere ni twak osebedo, tulo osekelo twak. Koro twagni nyaka kete in a more structured manner. Mane gima ng'iyo. Kokete in a more structured manner, then onyalo kelo lokruok mwadwaro ni. Yeah? To nitiere adier kuom koko mosebedo, kata weche ma ji osebedo kalose, ma rais osewinjo, lakini king'iyo wach mar chikni, mar finance bill, ok inyal loke aloka gi koko. Nyaka iloke gi yo ma nitiere ma sheria omiyowa, katiba mar 2010 miyowa thuolono kaka jo Kenya, mondo waket petitions wa, mondo wanyis rais ni mae e gima wadwaro ni mondo loki. Kamano, kukete e gima structured kamano, to winjore tinyalo ng'i kaka onyalo bedo adopted. To kwa wewe ni koro pile en ng'anyo wago koko, ok wabiyudo gima wadwaro no. Taparo ni chien kachacha, wan gi jotelo mosebedo ka gore ne uhuru mar Kenya ni. Ta en uhuru, actually second liberation, mosebedo this country. Waseneno Raila Gini Orengo, gi joma ng'eny, mosewuok oko mosedhaw ne piny ni. To ibro yudo ni ng'eny chikegi ne dhi kata mana repeal mane timo through parliament. Omiyo ana wacho ni jobunge kata wajumbewa kik ginindi sami luongo gi mondo gitwage wechegi. Let them participate. Giriure gi jopiny bende giwinj gini pa jopiny chalo nade. Ni ka ana wuon ana mjumbe mar constituency makama awuok gi petition maler mondiki ma jopiny ogo kogno mawacho niya an kaka mbunge makae jopiny no wacho ni magi gik monego bed ni loko. Taparo ni kwa biro too late into the ceremony to wadhi lose. Koro wabed gini be miyowa yo ma waparo godo kaka mbele kacha wabro loko godo paro mar piny. Aero kaka nisewacho ni iparo kaka jatend piny noyie adieri ni ntiere tim kata jogo mabende tiyo ne wechego mag tudruok kata communication. Mabende ne ok onyise kata ne ok ochiwo ne report e weche moko adundo. Inyalo paro ni ma bende en jatend piny mabende nowinjo ywak oganda jo Kenya e higa mokalo. Kata kamano nowacho ni chike mano keto gin mana mag konyo oganda jo Kenya. Bende nyoro bende ochako wacho kanyo ni jo Kenya biro yoga ng'e ni ma e gino mabende dhi konyo oganda jo Kenya. Ma nyisa ang'o e kit jatelo makama? Bende paro ni owinjo joge matiyo kata bed ni in ja wechego mag tudruok kata communication idwa miye pachi moro mondo mi otigo. Be pano nyalo kawo koso en dipo ni en jatelo ma bende kaka osewacho kaka timore kendo ok odewo gimoro amora mag jomok paro? Aparo ni jopiny osebedo ka wacho ni kero kosebedo ka winjo jopiny. Aparo ni mane gimokwongo ma osewuok ma very clear. To mar ariyo, nikech en gi jolony mag tudruok monego bed ni konye chambua weche manitiere. Aparo ni nyalo bedo ni ne gimiye advice moromo mondo ong'i kaka odil gi issue ni. But nyalo bedo bende ni ok owinjo. Mano be nitiere kolure gi kite gi timbene. Koro nitie nyise gi winjo. Gi winjo gi timo. Mago gik mopogore. Omiyo wachni be kelo wach ma very important ma en wach mar public participation mosebedo kwa lose. Ni wach moganda wacho be serikal winjo. To be serikal keto channels mowinjore mondo wane ka public participation timore. Nikech adira manitiere ni ji osebedo ka wacho ni public participation notimore kanyo mar finance bill. To ka
ka views no bedo collected gin kure mag jo Kenya. Nikech adier bunge osebedo ka bet piny luongo migepe mopogore opogore to jiloso to ogiket paro mar jo piny magitemo nyiso gini mai dwaro ni mondo lokre. Koro anaparo ni for the sake of transparency gi era montiere mar technology ni aparo ni rais onego beni keto an open platform ma jo Kenya nyalo dhi to golo views margi to bedo adopted ka part of konyo godo bills mabiro bang'egi. Otherwise kwaketo ni warito nyaka gini chope bunge to wabo bedo ni wan very late. Another public participation oyawne channels more channels e technology wan gi mbui emomiyo wacho ni rais no kata kiweyo joma tiyo negi National Intelligence Service nitiere gineno gik ma ji ndiko gineno gik ma ji wacho ang'o mane mono gi kawo weche gi to gitimo ang'o to ging'eyo to giwacho ni jomoko imako nyaka nikech gik ma gindiko gik ma gindiko ma be en against chik mar katiba nikech kaka wan katiba mar 2010 wacho ni omiyo wa thuolo gi ratiro mar wacho weche kaka onego beni wawacho gi free speech free association magi gik ma serikal odhi against sama koro ji odhi ng'anyo omiyo ananeno ni nitiere jatelo maniluongo ni Winston Churchill nowacho ni never waste a crisis ma opportunity marwa mar ng'iyo kaka wanyalo ng'iyo gini wamenye kendo wang'iyo ni to moving forward ere kaka wanyalo keto channels ma ji nyalo communicate godo ma rais nyalo collect good information to adopt modagi to wacho cha publicly ni magima ok otimore emomiyo king'iyo finance bill kaka ne en gin gibiro giwacho ni gidwa solo osuru machal kamae to bende nok ging'iyo gigo kwano ma giwacho niya ei odwa ka wan gi excesses ka excesses gi nitiere excesses gi kwa reduce kaka nowacho ni nitiere gik ma koro idhi gol first lady second lady officers gik modhi gologo gigo nonego bed piny to wacho ni jothurwa anan kaka ofisa ka ase decide ni adhi ng'ado gini by this percentage ing'eni nok omiyo kata percentage nowacho ni ofisa dhi ng'ado nok wacho ni odhi ng'ado by what percentage wakia odhi ng'ado mondo koro wang'igo mbele wacho ni ka igni mo odong' adek to magi projects monego watim an mane kaka neno ni rais nonego losi wacho ni an gi projects makama projects gi dhi costa pesa makama omiyo kwa watimo gimoluongo ni austerity kwa ng'ado mowacho ni i odwa ka wadhi ng'ado pesa machal kama pesa ni dhi konyo loso skunde machal kama dhi ndiko jopuonje machal kama ok onego bed ni koro biro to nyiswa ni koro nikech usetamru finance bill ni koro ok udhi yudo ang'owa ok udhi yudo jopuonje ok udhi yudo dekteche mano onego bed ni undiko ok apar kamano jopuonje ok udhi yudo omenda ok apar ni mano was the right way mano onego bed ni o approach go gi to Alex iparo nade ma nyisa ang'o inyalo paro ni piny Kenya kaka isewacho nitiere oyiene chike mapoche ka oyieni wacho wach kaka owinjore kendo en mar piny mar demokrasia ang'o ma osemono jatelo mabiro telo ne piny Kenya wuoyo e yo makama to kata kamano waneno ka en wach moro miwacho gi ng'ayi moro iye kendo bende nitiere kama oketore ma bende jo Kenya duog penjore ni to wan mane waketi kanyo ang'o miyo koro okidwa winjo wan kaka jo Kenya chal ka gimo keto rageng' moro ne oganda jo Kenya ang'o makelo ma aparo ni mokwongo piny owuok moloso kaka oloso ni ng'eni seche moko nyalo bedo gi nyithindo to ka gineno ka nyithindo chako bedo mang'anyo ni ot ti inyalo woro ni ang'o matimore oda kae koro en ok paro ni nyithindo matindo machal kaka Gen Zs ma koro nowuok oko gi nyalo ng'anyo machung' agene serikal manyisgi ni mae gima onego bed ni uloko nok oparo ni mano nyalo timore to kendo mano e gimoro mane ji oparo ni kata ni jopati moko manitiere opposition nyalo bedo ni joma ne finance gine to no oyudore ni jogi onge kata party jogi gin tribeless jogi oikore aika kaka giikore no to giwuok oko to gichako go koko e weche mane nitiere omiyo nitiere gimiluongo ni demeanor ma en godo ing'eni kisebedo telo kisebedo komcha nyaka ipar kendo ni jopinye manoketi kanyo emomiyo katiba chapter mokwongo wacho ni the sovereignty of the people I mean the sovereignty of the people the power of the people is with the people so that is the sovereignty that what we're talking about koro nyaka ong'e ni jopinye manokete komno
Omiyo katiba mane embe no ntiere ka katiba ne kal in 2010. Omiyo nyako o live by the spirit mar katiba no. Benosire. Kata no kosire en katiba no sekal. Embe wacho maber kata nyore twak ni nyako luwa ngoa. Nyako act within the law. Nyako act within the sharia manitiere. Omiyo sharia no protect both the citizen with the president mobete kom. Omiyo en bende nyako koro kaka wuon piny nyako duok mirimbe piny. Kisebedo ng'ama wuoro tiduoko mirimbi piny sama iloso gi nyithindo. Ok nyal bedo ni mirimbi ni malo seche te. Nyaka imbedi duok piny dog piny winji ni to jo piny wachano. To twak ma emomiyo wacho ni twak madhi mbele ni en twak maber. Nikech koro rais be neno to winjo kaka piny chalo. Koro dodwar ni igni adek modong. Orul kaka odwar rul. Ok apar ko bro bedo kamano. Emomiyo koro en bende osekwayo ni wabed gi structure moro monyalo yudo kaka oloso gi jopiny. To jopiny bedo pod oluore nikech geno no onge. Ji paro mani koro idhi mak gi kendo ka ng'ato wacho gimoro ok ong'eyo kata ni ka wacho kama to ibro maka. Omiyo japiny koro pod onge geno. To rais nyaka ti matek mondo duok geno no. Alex, ere kaka nowinjo be nochako twak makama? Parni nochak ne godo e yo maliet matin kane naneno ka achiel kuom mana ma en jatendwa e kambi kali na Sky nochako kunyise ni wach madhi mbele en ni gidwaro ni jatend piny Kenya ogwe tao kendo wuogi e kom. Nochake kuma liet. Kuom mano bende ne nyalo bedo ni nitiere en bende nomiye bedo kod no ko bedo kachunyi okwe ahinya kin twak makama. Bang'e ochako penje kotenre kod thoe moseneno kaito gi jogo mosewito ngima gi jogo mohinyore Kenya bende nitie nyaka mwandu molal. Ere kaka nowinjo o approach kata ochak twak makama mondo mi bende oket geno mar jopiny obed ni nitiere machiegni? Ing'eni muma wacho ni duoko mayom ema tmango ema kwe mirima. Emomiyo na kwongo wacho ni rais nonego read the mood of the nation. Nonego ng'ini to mood mar nation chal nade iji owang'. To kano timo press conference mokwongo cha aparo ni noko read the mood of the nation. No decide marani apa ni embe mood ne noko ochaka nation no winjo read mood. Koro kata ji nowacho ni to rais ni kata kauno ok moswa. Osoma gimosomo to wuok odhi. Nochwanyore. Wang'eyo ni nochwanyore. Lakini onego bed the bigger person. Because we say that onego beni you are the bigger person in the country. The country is bigger than every one of us. To ng'eyo man. Omiyo nonego duok mirimbe piny mokwongo. Omiwa duoko mokwe kata omi jopiny duoko mokwe. Kasto okwa ng'wono. An mane kaka paro ni sama remo chwere piny. Iwacho ga ni one too many. Kata no bed ni en ng'ata achiel kende motho. To nonego bed ni rais kwayo ng'wono on behalf of serikande mondo wach ni mosuru gi gimotimore gi gimotimore. Wadhi ng'iyo kaka wach ni notimore. To kane bed ni wan gi migepe machalo IPOA. Do wacho ni kata ni IPOA koro onego bed ni ng'iyo kaka thoegi notimore. To rais nokoloso machiegni gi wechego. Kata kane winjo twak manyoro ochal mana ng'ama ni biro mondo okwa ng'wono to noko read in between the lines. Noko neno kaka twagno nedhi. Omiyo nonego bed ni okwongo kwa ng'wono mondi to wacho ni jopiny mosuru gi gimotimo. Nikech chunji osechido gi thoe monosipo. Para ni piny Kenya ni wasedhi through a lot in terms of thomosetimore because of political instigations gik machal kamago. Omiyo dhano ka ji otho kata ng'ata achiel otho to gwe chunji. Ji bedo gi mirima ni mae gima serikandwa koro negowa. Moko nego beni in the case. Rais onego beni is the bigger man, is the bigger picture, in the bigger picture, mondo okwa ng'wono wach ni okwe mirimb ji, okwe chunji, mondo wach kaka odhi geng'o gik mosetimore gi. Omiyo duoko geno no bro bedo matek. Obro dwaro ni mondo ti matek mondo duok geno ni. Nikech mirimb ji pod ni malo. Na winjo kachiel kuom gigo mbene no wacho ne en donjore e twak e mbui mar X, luongo ni X space. Ang'eyo ni kaka jalonyo wechego mag tudruok kata communication isedonjo kanyo kendo isewinjo kitwak mantie kanyo. Isewinjo bende jotelo modonjo kanyo gini minyiso gi samoro ok gin gik ma bende
ok beyo ahinya kendo bende ok gin weche mag luor. Kata kamano kachacha wacho ni an kuma bende koro gigole gloves, gigolo gik moumo lwetgi, koro gin giwacho gimoro amora mobiro e pachgi. Taneno ka entie gi mijing'o kendo nodwaro mondo mi embo donjre e mbui mar X, odhi twak gi oganda jo Kenya gi ahinya to gi rawere mag Gen Z. Biparo ni en paro makare donje e mbui mar X ni, to biparo ni en emowinjo be nodonje mondo mi owinje duond jo Kenya, koso mi chaka gi mose nyise sane gi kapok odonje mbui ne? Aparo ni mokwongo donje mbui ok en gima rach kipenja. Ok en gima rach nikech aparo ni joma tindo gi oseluoro chokruoge mi luonga ma ji dhiye nikech giparo ni ok bi winjgi. Omiyo gidwa bedo joma faceless, in the sense that gidwa bedo e mbui ka gi wach pachgi mok kinen gi, but also kigipar ni gidhi bedo victimized gi serikal, ni serikal bro mako gi sama koro giwacho weche gigi. Omiyo gima koro rais manyo gima iluongo ni legitimacy. That legitimacy osebedo lost nikech thoge mosetimre gi. Omiyo en donji mbui bro dwaro ni obed gi gima iluongo ni stamina nikech asebede X-Space, asewinjo kaka jomoko loso. Ogin loso mayot. To gi kaka ang'e kerwa, aparo ni ang' no modh pi mang'eny to ang' no som muma, mondo bed gi chuny mokwe, mondo winj gima jo Kenya wacho. Ok bi bedo mayot. Obi kodwa winjo. Nikech en wach ma chalo ka gima koro ji dwa golo weche teman gini godo e chunygi mondo ginyis ker. An dakwaye ni mondo owinja. Owinja, okaw joge mag tudruok kata joge mag communication mondo okaw weche te ma jo Kenya bro wacho ni chieng' tich ang'wen. Aparo ni owacho maber ni tich ang'wen oyie donje mbui to oyie winjo. En ja siasa, to aparo ni kine siasa chunyi ok bed mayot. But koro en ker. Koro kaka en ker no, nyaka koro owinja weche malit ma ji bro wacho. But mamuhimu en ni okaw weche moparo ni nyalo konyo piny, manyalo loko piny mondo bed kama ber. Nikech joma tindo gi, adiere mantiere ni ng'eny joma tindo gi onge tich. Ng'eny gi wuok e university pile ka gionge tich, gionge gima gitim. Kasto suru ni bed koro dwa biro ne gik moko magitimo, kata mana gik mwaseneno ka gitimo e mbui ka, ng'ato create content ne moro matin to serikal dwaro osuru moro matin kuom. Ino kimie kata kamera manodhi loso go content. Yeah? Koro awacho ni nyako bed gi a heart of sympathy. Obed gi chuny moro ma onyalo winjo godo wach kata lit kamano. Yeah? Nikech mondo ikel healing e piny. Seche moko nyaki allow mondo ji owach gima ntiere chunygi. Ka gisewacho, tini ikaw maber mineno ni inyalo loso godo piny. Mano e gima nyalo kwayo godo rais mondo winj godo joma tindo gi. Kata joma tindo gi Gen Z gi represent views mag ji mang'eny. No kami mro lemo na nyathina ka wuok dhianga. En wach matek kabisa nikech ikia ni nyathini biro duogo kata ok bi duogo. Omiyo en mana kaka wawache no, rais obeda gi chuny motegno mondo winj gi ngwan jo Kenya do wacho ni, to kaw ma owinjo no ong'i kaka obro timo ngo, obro loso go piny. Nikech kata nyoro no wacho ni an bende an rais to nyaka ati gi chik manitiere mondo alos go weche ma adwa loso. But sheria gi katiba kaka entiere en nyaka bende iwinj gima jo piny wacho mondo ilos godo piny. Aero kaka iwacho ni odonja en bende owinje kaka oganda wacho. Kata kamano en bende osebedo kosa oganda mondo miye thuolo mondo mi olos piny Kenya. Winjo ka bende chiel kuom ripode mwachiwo kawuono notemo wacho kanyo ni oganda bro yuaga ng'e kotendre gi mago ma bende gitamo. Dipo ni ji bedo too hard on him. Dibed ni ji temo keto liet ahinya na jatend piny Kenya, Alex? Aparo ni liet to o deserve at this point. Nikech dhano osebedo ka loso, to awacho in general ni serikal ok osebedo ka winjo. Yeah? Omiyo liet no koro biro sechegi. Obiro too late. Debed ni e wach mar public participation mana losecha. Debed ni serikal oketo yore magi winjo godo ji, kendo gikawo godo weche mag ji ma serious, magi logo weche ma idwaro ni mondo loki, to en discussion moro ma nyaka bed ma very sober.
ni kwa wacho nia migepe kama onego beniti mango onego beni reduce expenditure margi mondo wabed ni wa save pesa machal kama watigo de projects machal kamagi mane ka jo Kenya nyalo winjo na winjo ko wacho ni weche gi no ko wach gi maler omiyo magi gik mono nego beno timo no nego luong press conference moko wach ni jothurwa an adwa dhi kaw loan oko kachacha loan ni adwa tiyo godo ABCD mano noko timo noko nyiso jo Kenya ni ka gik bang dweche mar ABCD to ne kana setimo kata okatimo to kata ka kaw loan gi mokwongo nyaka wangi ni to kaka na wacho ni eyotka serikand ni austerity measures kuonde ma excess igol kuonde ma nitie corruption ma joma ko nitiere kata no kwalo pesa ni gite kwa riwo gi moketo to mani transparency kwa riwo pesa ni gite moketo kando to mae kaka wanyalo timo ngo wanyalo konyo go piny but twagno noko bedo omiyo koro sani en gima chalo knee jerk reaction jikoro igiowa ni idwa mana choko suru koro e pach japiny en ni idwa mana nego wago suru to kwane kuma pesa ni gose penjo ni kata mana loans ma serikal osekawo chien kata timo gango osetim god yango gin projects mag mo seneno mo wachni mai mono setim ma okawo pesa makama mai mo setim waseno kata auditor general ka penjo migepe mopogore kaka gisetiyo gi pesa kata universities moko e Kenya ka ere kaka gisetiyo gi pesa nigi to pok wabedo gi ler to wan gi budget manyien monego beni chakre dweni koro bro bedo nade kido bedo gi twak to jopiny okiwinjgi to jopiny dwaro ni mondo ilok kaka gidak kaka gineno kaka kuonde moko ma excesses nitiere monego beni ngado tok tim tok winjgi mane liet ma koro nitiere kae koro aparo ni kaka na wacho cha my opportunity manitiere mondo serikal ongi kaka deal gi jopiny gingi kaka structures manitiere nikech structures manitiere kikatiba kidemokrasia en ni mjumbe ni ema nyalo kawo wachni to tere bunge to iwinjo wachni kama nitiere to mago be nigi issues matindo moseneno momiyo sama bill di biro wajumbe moko onge wajumbe moko onge bunge gidhi bayo kuonde moko koro japiny ema koro hinyore momiyo japiny koro wuok oko manyisi ni there's a problem with our political system and our democracy because our MPs oko represent ji maber man is also a loophole makoro waneno sani na winjo ka jinzi kata rawere go wacho ni ka gitieko gi piny wacho malo kata national government gidhi chomo counties mondo bende giket gi tago maliet ere gima county kata sirikand county nyalo some wachni poni kapok jogi ochopo mondo gichak bedo yodigi kama berberie kik yodigi kama rach ahinya ka jogi ochopo counties aparo ni nitiere kata mana waneno gazeti moko kata okete gazeti ni there's a public participation e weche mag budget mag county to seche moko kata jopiny okuogi mondo gidhi ging'ini ni to wach mabedo discuss wach mar budget ni ere kaka wanyalo contribute mondo wa make sure ni gima dhi malo kuchocho kata national government through the county assemblies en gima owinji omiyo jopiny bende nyaka participate they have to pull their weight nyaka gibi mondo gi participate any public bill kata information ma ji onego twage jopiny nyaka participate we beda kirito ni koro last minute eka koro ichako ng'anyo ng'i gazet winj gimi wache radio winj gimi wache TV e wach mag public participation mondi in bende kaka japiny you pull your weight and get participation mari kasa mondo ka chiko kal ti wacho ni an be nantiere kata mango kachi nikech adire mantiere kata kipenjo ji 10 mantie mabuti ni public participation is winjo onge jo mani participation ko kara jitimo participation kanyi jitimo participation ka ok de gin kanyi koro mane mo mi wol nyiso jopiny ni participate bede kamili wach magi discuss kata obed finance mar county bed kanyo kineno ka mjumbe ni neno ka Makueni no golo financial bill mare do no bedo rejected gi jo Makueni manyiso ni koro jose chako neno umuhimu mar bete participation public participation is a critical thing it calls for your responsibility as a citizen mondi ibedi ni inbende wachni iwinjo Alex manyiso ni chalo ka ng'injo Kenya koro chiewo jo Kenya uchiewo
wach mo kwa tieko. Anda kwa mana ni joma dwa dhi ng'anyo kiny. An mane gima dwa wacho. Rais nowacho ni ng'anyo en ratiro mag ji. Kata kamano wamany a structured way mwa voice go issues wa. In fact ng'anyo ni nonego beni ok bedi nikech tich ang'wen wabedo gi Twitter ginene gi X-Space kachacha. Mondo koro president onyise wach ma ji dwaro winjo. You know, jio ya uchungi jio wach gima dwa wacho. To kata kamano kaka na wacho cha kete uru gini structured way mondo obed ka petition mondo president obed served. Okochuno ni nyaka serve president physically idhi e dhode imiye gino. Gazeti nitiere. Ji kaka no chango pesa matin kaka ne gitimo cha. Gichangi giketi gimore gazeti. Gi address the president. Ginyise ni issues modwani mondo loki gin kama. Yeah? That way the president will have been served with the information marji kaka gidware. Yeah? Ko kamano jibro dhi ng'anyo jibro inyore kendo wabro wito ngima to kwa bineno ber moro out of it. Gise winjo, I'm sure ni gise winjo serikal so winjo gima dhi mbele to my is the only way martin. Gikete in a structured manner. Koro mgajong mano kanyo en wendo wa Alex Owitima bende en jalo nyocho mag tudruok winjo gi iti jogo madhi ng'anyo kaw okang mondo bed motang ka bende sia bende koro jatend piny kwa mondo gando bed kotwa ken wacha bende medo kelo paro mopogore opogore kata kamano aburo medo bedo kotwa kama ogera Ramogi TV nikech sai na ngade kod kasani warom kendo sade ke chenro mar oimore nyinga Lydia okay.